chano bago mano juma mabiro. Ng'anyo makamano mokwongo en wach motenore kod orak mano mar Adani Holdings. Wach makamano mabende koro niwinjo kano lose nyalo kelo achiedh nade makoni kod kocha. Achako kodi George kotenore kod wach mar orak mosebed kiwacho mar Adani Holdings ni. Wach mar orak mar Adani Holdings ni to adieri mar wach en ni iro kuogo kama machonge. Koro sirikal ok dwa bedo thuolo mondo mi ginyiswa adieri kuom paperwork mosetimore, but wan gi chich madhi gimoro %90 ni gimoro amora osetim kendo Adani nyalo kawo airport at any time. Koro gima miyowa problem ka mamiyo kata mana ji neno ka koro ji chano ni wanyalo bedo gi ng'anyo next week en ni nitie gimiluongo ni government control and oversight. Tiene Jomo Kenyatta International Airport en mwandu sirikal to ok en mwandu matin. En mwandu maduong' mowinjo bed ni sirikal ema ng'iye. Sama isekawo kata mana puothi milis ne ng'ato, imiyo ng'ato jakodesha, ing'eni koro kata ombugo tiye iyo kibi penje nikech en motiye kaka en mohero. Koro achiel kuom gik maneno ka dhi bedo gi shida ka en ni kata mana jotich, kata mana johala mantiere iye ka. Ng'ur mabede en ni ok wang'e ni Adani ni agreement magne magi sign gi sirikal to agreement mabiro ni odhi affect wa yo mane to sama koro biro ni ng'eni koro protection moro amora monyalo yudo kaka weg sirikal, nikech wan e weg sirikal. Protection moro amora mwadhi yudo ka kaluwore ni sirikal koro ok ng'i puothe ma en JKA no, omiye go ng'ama chielo. Mane gima thagwa. Makoro luoro maru ni kaponono ni sirikal ochopo ke gi Adani ni en ang'o manyalo timore. Exactly. Kata kamano aduogo chien tarik 29 mano mar